Odiochieng' ma piny mangima dhialo kedo gi kute mag ayaki e kaunti ma Kisumu timore e alap ma Kisumu Sports Ground. Nonro yango ni maromo oganda 1,230 osegamo kute mag ayaki e higani, ka kuom kwanno 700 gin rowere. Omiyo odiochieng' ma kawuono tend kaunti no kokalo e migawo mar thieth kod migepe moko ma ok mag piny owacho wuok oko mar yango kenge mopogore kaka bago jopuonj e wi dak makare ne rowere e kind mamoko kaka yorno mar temo geng'o kendo thiro landruok mag kute mag ayaki. Adona dhi wachiel kachiel nyaka kaunti ma Kisumu kama tudre kod lipota marwa Millicent Adhiambo. Millicent, kinyalo winja nyisani to chenro mar puonj makamae dhi nade e kaunti ma Kisumu? Pero kamana nya James Opondo achiel kachiel kwa wuok Ramogi Oginga Odinga Sports Complex kuma nyasi mar dhialo odiochieng' tuo mar ayaki dhi nyime ka Kisumu County bende oneno ni gibedo achiel kuom county mariwore kod piny mangima e dhialo odiochieng' nieri. An kod jatatije motero ne weche ler county ma Kisumu Dr. Frederick Oluoch ma bende ma en wendo modhialo odiochieng' ma kawuono nyasi ni modwa leronwa ni to Kisumu County kaendi ka ging'iyo kaka weche mag tuo mar ayaki osebedo kalandre ne kendo ni chien kanyo no yudo ni kwan mag rowere ema otelo e kwan jogo magamo tuche kute mag ayaki ondamo mamalo. Odwa lero ni to gin okenge mage ma giseketo kare kolure kod nonro kalure kod kwan ma bende medore e kaunti ni mwayudo ni 1,230 jogo mayudo kute mag ayaki iga kipimo kata malo modhuro en rowere. Machiegni nyakwara Ramogi mar mondo mi watwa kod achiel kachiel kapok adhi ir ng'ama chielo ma bende yang ne nyiswa ni to kaka thor wach ni endi en ni owe mondo jodak matiende ni let community lead jodak ma en in mineno asani mondo mi ibede ng'ala manyime neno ni ikonyo kata inywako lwede kedo kata thiro geng'o kute mag ayaki. Ang'o modhi wache kotenyo kod weche mag kwede wi tuo mar ayaki? Machiegni achako kod ng'ina mana kacha chagi nyingi mniswa ni kaka kaunti ma Kisumu in wendo modhial kaendi kendo in achiel kuom jogo mawuok e migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu kaendi. Kwan jogo magamo kute mag ayaki chalo nade? Rowere margi chalo nade? Ang'o ma miyo mano bedo malo ahinya to kenge mage muketo mar neno ni ugeng'o kata uthiro landruok mag kutegi? Erokamano ahinya. Nyinga iluongo ni Frederick Oluoch, an director mochung' ne weche mag thieth kod ler mar alwora e Kisumu County. Odiochieng' ma kawuono ni wabago nyasi no mar celebrate World AIDS Day. Tiende ne odiochieng' onogo moyangi mar hero kata celebrate jogo mani kod gi tuo mar ayaki kata okimi. Koro en odiochieng' ma en gini timore, celebration ni timore ga tarik 1 dwe mar 12 higa ka higa. Koro miyo odiochieng' ma kawuono ni wan ka kendo wa celebrate ka wang'iyo kama wae kaka Kisumu County higa 10 mokalo. Wayudo ka higa 10 mokalo kaka 2013 ne wayudo ka dhano manegamo kute mag ayaki kuom higa achiel ne romo dhano 12,630. To koro sani higni 10 bang'e ka koro sani wayudo ka joma nogamo kute mag ayaki kuom higa achiel mokalo en 1,750. Ei jogi wayudo ka rowere kata yudhe ema wayudo ka bende ng'eny eigi, ka wayudo ka chiegni yudhe madhe 700 e nambani ogamo kute mag ayaki. To kwang'iyo kendo wayudo ka yudhegi waneno ka kendo nitie teenage pregnancy kata ige mimako kuom jogo mapod tindo. Waneno ka bende nitie gimon triple threat kama nitiere nyaka gender based violence. Maka wang'iyo waneno kata malo sani en 11 kalure gi nonro manyodwok nyoro ma jo Kenya Bureau of Statistics, Kenya Health Demographic Survey. Koro wasebedo ka watiyo matek waketo kang' mane kare ka wan gimno ni technical working group. Technical working group ni otelne gi county commissioner ma Kisumu, to en oting'o gender, oting'o education, oting'o health,
oting'o migepe mopogore opogore ka watwak kendo wawuoyo gi yudhe kendo wawinjo dwaro margi gi pachgi e wi landruok mar tuo ayaki ni gi kaka inyalo geng'i. Wasebedo bende ka wabedo workshop kata wabedo gi conference kata symposium kata kwa rado kodgi e buche mopogore opogore e gwenge ko wawinjo pachgi ka giwacho ni gigi usebedo kutime kama kamoro pachwa kukawo. Koro wasebedo kwa kawo pachgi kendo waseketo chenro makare. Nitie youth friendly centers kuonde ma ginyalo dhi kendo giyude thieth. Giyudo ma gidwaro bed kono mobed gi mamora kod puonj. To waseketo chenro bende mani kare mar puonjo yudhegi kata jogo nyithindo mapod ni mapuonjore skunde. Wadhi wapuonjogi joma puonjogi gin dakteche mosemi tiegruok makare ma ka gipuonjo jogi to gimiyogi wach moromre gi ikgi kod dwaro margi. Koro wasetemo kwatimo ma kendo pod wan gi geno ni wabo winjo pachgi kendo wabo medo jiwo thieth kaka wachiwo negi. Kapok awe landruok mar tuo mar ayaki ka ibo yudo ni nitie kaka kwan mar nyithindo magamo kute kowuok kuom minegi bende lardore. To maendi kaka jok manie migawo mar thieth, ang'o mutime mondo mi maendi othir kabisa mondo wach ni endi orum ma nyathi nyuole to yudo ni onyuole gi ayaki to mana kowuok kuom jonyuol? Erokamano kabisa, mano penjo mani kare kendo penjo ma ayiego kabisa. Waseyudo ka nitiere nyithindo magamo tuo kuom minegi kata sama nyuole kata kapod en age. Koro gima timore ni Kisumu County en achiel kuom county ang'wen mosetemo mar tieko tuoni ma landre kowuok kuom mama kadhi kuom nyathi. Aparo ni Siaya mano otimo maber ahinya, kaeto Migori to Kisumu gi Homa Bay bende ni e togi kanyo. Tene ni idwaro ni oduoke matin mapinyne 5 to Siaya mano oyude, kaeto Migori to ni 5 e wang'e, Kisumu ni 5.3. Tene ni wadhi maber, wadhi kuro, wamiyo minegi kendo wapimogi chon, to kwasepimogi mani kod tuo wakete yath. Gima wafwenyo ni minegi iyudo ka sama odhi e klinik mokwongo kopime to onge tuo, to bang'e tiyudo ka odhi en gi tuo. Koro wayudo ni jogo machuo bende nigi mpango gi moro manyabathe ma gidhi to gidhi ka giyudo tuoni to gibiro to mama poka koro gitimo ang'o, gidhi gimiyo pok oyudo gini. Koro kidhi pim bang'e tiyudo ka already en ng'ano makoro tuo. Koro wakwayo joma chuo ni waritre kendo waneni sama miyo pek wamiye support makare, kik wawuoth oko mar nyathino en nyathi wate. Koro wadwaro ni mondo waritre, warit nyathi onyuoli mondo odhi kare, kik wabed ni wawuotho oko kwaduogo to wamiyo mama ang'ono, wamiyo mama tuo. To mine bende mosepimi moyud kata gi tuo moketie yath, nyaka wamuony yath maber, nikech kok wamuony yath maber to eka tuoni dhi landre kuom nyathi. Koro wakwayo mine gi bende giritre to gimuony yath kuom jogo ma oseyudre gi tuo mondo mi kik nyithi gi yud tuo. Machiegni aneno ka lawino ndik ni let the communities lead. To i communities kae weche ng'enye. Wayudo ka communities kae ndik sama yudi ka ng'ato nigi tuo mar ayaki ta kwede chakore. Jiweni ka chon to tinde bet jopuonjore matin. Nyalo wacho ng'e wacha kwede ni endi gi gimomiyo uketo dhim ma kawuono kata thor wacho bedo ni let community lead. Erokamano, an iluonga ni Susan Mildred, Nyalenda, abedo attached gi Nyalenda Health Center. To akwede mabete en ni ka tuo osedonjo timanyo ga ng'amukele, to ng'amukele ni always family dhi wacho ni ng'ama dhako imukele. Mano kata an wuon an victim, kech ni paro ni samoro na wuotho mang'eny emomiyo na kelo tuo. Koro akwede ni en gima nyaka to wawe, wan jo community, wan ema nyaka to wawe, to nyaka wadhi ei community ma walande ni ayaki ok en giko mar ngima, to en chakruok mar ngima manyien ma ichako ngimani king'e gima in to kendo ibedo go mamor. Koro wach mogik e wili let community lead ni kawuono. Let community lead matiende ni wan community wan ema kwa dhi mbele to wabro bedo community ma healthy, makata nyithindwa ma wating'e iwa wadhi nyuolo nyithindo ma healthy. Koro akwayo mine ma nigi kute modak gi kute mag ayaki
kadipo ni Nyasaye opari ni iyach muony yath e yo maber. Kise muonyo yath e yo maber, nyathi bende dhi nyuolo mangima. To itemo ok inyuol ka nyamrerwa ma e kor gweng'. Itemo ibiro osiptal mar mondo iyud thieth e yo maber, ibedo handled maber ma nyathi ni endi idhi mi yath kapok oromo 72 hours. Ma in bende idhi puonji kaka nyathi ni dhi miyo yath, ma nyathi ni biro bedo kikelo klinik nyaka higni 2 wachak watim ne pim mwayud ka nyathi ngima. Erokamano. Mana kamano James Opondo, iwinjo twak makare kowuok e nyasi mar odiochieng' dhialo tuo mar ayaki kowuok e Kisumu County ka gin kod okenge ma giketo mar neno ni gipuonjo rowere mondo mi gine kaka ginyalo kedo kod landruok e kute mag ayaki kind rowere kendo geng'e neno ni bende gipuonjo mine mayach manyalo lando kute gi ne nyithigi sama ginyuolo mondo mi community kata aluora kata joda kata gweng' obet gweng' mani kod ngima makare. Ka kamano taduoko ni studio pod wanyonore wamedo kolo wamedo tucho odiochieng' kawuono mondo ang' wamed kelo seche wamake weche mopogore kagi kacha ng'ich welo kod oimore. James Opondo an kuom idhi nyime kod weche wamedo tuche mesa mar keweche. Erokamano Millicent Adhiambo kowuok kaunti ma Kisumu. Nyakona Mogojwang' ka wadhi nyime gi weche manyien ma pod wan godo Ramogi TV. Wayudo ni iye ma ohiu e kind nyithindo manyiri e kaunti ma Meru